Twak maroki ji makawuono aiza karwa ketwa kapo kadugero dipa kao pache mogeka kalore ni nondi kweti chega mar 2020 kenda ng'iyo ni unachiel kuom jogo mane wanyalo wacho ni ne oyango mano chenro mar yudo thieth nengo moyue universal health coverage kalore kod achiedh nade masani koro waneno ka okwako sekta mar thieth ahinya to jotije mago manitiere buo UHC bende paro ni lek mano mar UHC e pacho kae podi nitiere kalure kod achiedh nade ma ukale gi sane to bende gino nyalo chopo kuma koro jo Kenya duto kinde mabiro mbele bro bedo ka yudo thieth nengo moyue adiera kalore pakiwache no universal health coverage en niya nonego bed ni ji yudo thieth machiegni kodgi to gino ok nyalo tumre sani antie ka ng'at ma dwaro yudo thieth odhi yudo thieth kuno onge matine no chopo universal health coverage no otek kabisa unless serikal nikopo during even kwarango manifestos mag excellency president marwa no wacho ni health dhi bedo priority kendo wacho no bro ndiko 20,000 health workers as per now one mna 8,500 matinde ni singo mno kito chapodo kochopo winjo Joyce koro gima nitie waonge shida ne one system to wanyalo endelea gi continue go agenda mar president mar universal health coverage kondiko watich niko kata sani kaka odipo en jama mogirore Kenya Union mar Medical Labs anawuok department mar nursing tarik 29 dwe mar 5 union marwa nichogolo notice ma as from 7 mano tarik 7 dwe mar 7 that Sabasaba day ka serikali okubiwito yuakwani Kenya mzima mwacho nationwide strike for all nurses dibedo to mane kaka wadhi time until weche mwadwaro timore. Yes. Wachni mogika Isaac kachako kodi ote minyalo bedo godo ne serikal mar Kenya kachiel kod jo Kenya mamoko mastimo ko tegemea ne yudo thieth